They happen. Ingeni Joseph no leka. To lek no nema no tere Misiri. Iwinjo. Both you bedo mabusku no. Te mumio kendo duogo bedo kingi. Mane bed ne no nge ni lek ne mabro dhi miyo bed bodonya kijela. Ne da ko wacho ngata ngato lek no. So these things happen. As a brave man, sometimes you take it the way it is. Catch after all, no one will be impeached. The constitution is only between them. Engi thuolo marom nade. Sani wachomo sangwen, egenu kar sabich kata onego bedni kata sangwen gi nus onego bedni joge kachel koda ka en gi ntiere od bura no mano mar Senate. Thuolo ma intiere godo nyaka sani. Mokwongo gweyo tao. Ntie utese mang'eny ahinya mabandia ma apise wacho ni mago mabandia ok gin adier, wacho ni gin fake, ma wacho no gwe tao. Wacho ni kinde gi kochopo ma ochopo e nyim Senate gi mar gwe tao. Kukalo Senate modhi e doho mano chieng' kapono ne otheche oko kod Senate. Thuolo mane ma pod entiere godo kata okang' mane monego kaw malong'o. Ingen Gachagua is anything safe. Let me tell you, because the law bro deal kode wrongly. Ingen kata kiri sign at the 11th hour. Privileges mane no monde kogi. People will argue. Nne wa pushi momio nene iweyo. Okni iweyo because you are need man enough. Ne wa pushi momio ni iweyo. Ukani sone nukuri di lose in everything. Momio koro ni iweyo. Kori bro no kama no bende por nyalo deny ye privileges maji wachagi. Ingen ma en piny maji donge ge chik. En koro ko ngama thon, let him just go read fetni. Man I can say. En read the fetni. Karach kaber. To gik matimo nego beno iroka were go kiko par kata. But koro that is the way when you choose to die a gentleman you die. Aya. Wadano wachomo kama chelo kendo ma wasebedo ka en penyo mathoth ahinya madonjo kar kae gik moko maliekore ka. Gachagua kadiponi othechi adieri mowuok okwe apisi nikech okinyi makono ne warito ng'eto makama ng'eto bende oserem reso Gachagua mar ni kik ochopo e nyim Senate. Ochopo e nyim Senate. Ombulu kiny nego otieno ares 2:30 mar otieno makiny. Kogoye ma owacho ni Gachagua odhi pacho. Nitie thuolo ma jatend piny Kenya yiero godo jalupni manyien. Ka Gachagua kata owuok adhi e doho to od bura bende nigi ndalo monego bed ni gikawo mondo mi gipuodhe. Koro mo tarik 22 onego bed ni od bura dhi e recess. Tarik mantiere ka en tarik 18 mano ma dhi bedo ka chieng' tich abich. Kae ma diponi jo od bura nigi thuolo mano mar rango nying ma ibo migi kaponi ibo migi nying mondo mi gipuodhe kapok gidhi e recess nikech ong'e ni juma manyien kanyo bende wantie gi weyo moro mabiro ka. Options mage ma jatend piny Kenya nitie godo kuom list ma pono ning'eyo ni jogo manyaka kawo kar Gachagua. Mago tingen pod Gachagua nyalo survive nikech from there pod onyalo dhi for judicial jurisprudence in court of law. Onyalo wacho ni gini ne koyal maber joma no yalagi. Ingen Gachagua en anu kori ingen Gachagua ne kokawo team of experts nikech nitie kata joma go kura. Manyicha kaka Gachagua wach ma shares gi pamo. To sando gigo kura against it. Magi gik ma Gachagua ncho nego dwari TV to wacho ng'ani magi gik monego present Senate if he was intelligent enough. To magi gik mo wacho ne joma neno makoro goga kura against me gi manye pamoga. So it means they were with me together. To mano bende nyalo tigo mono meyorese. Those are part of evidence. The only case ma Gachagua timoga maraj any owacho gane no copy from the president. That one was wrong. Pogrok ne kanya gimi wacho sani maga jod bura ni mano nyalo wacho ni onyalo wacho ni jogi olokore. You know you can't stand with me today then kinyirengo. Donji to lokrega. No, to kujeni mana in making a decision. Yes, you understand? In making a decision that is wrong. The only thing Gachagua eragago and when he's saying timu gi president netimo that is wrong. Okay, kasani kapio tero jina to inikuo. Okinyalo wacho na be onegatho. Inisoma na kuo. That is the law. But jogi to koro onge locus. Iwinjo festas. Okinyalo wacho ni kuri jakuo wadwa to ini choko 50 kana choko 40 kuro tuwe kuri ne miyala to ibe ni jakuo. You understand? So Gachagua mo present cases ne malongo. To me that is where he has messed. And go messes are real. Talking too much.